kuo mosebedo ka timre iwacho ni gimo osedhi alanda en file moting'o ji mathoth ahinya mani iye ka ono mana jogo madhi bedo kimako koso jogo bende mag tudre godo en romo onego bed ni itimo kar kae odhi bedo ka sinema mokalo mokwongo adwa ni mondo ago erokamano kuom gwela kendo mondo abi mondo apor wach gi jokanyanam geno ni uchiyo maber wan Nairobi kae wachiyo maber wach thieth en wach mathago ji mang'eny sani e Kenya kuonde duto te ineno ka kata e mbui kata e WhatsApp kamoro amora ineno ka odiochieng' ok rum ma ok ineno arambe midwago ne ng'ato matuo to be kidhi kata e mbui tineno kaka ji inyore jopiny inyore kuonde mopogore opogore moko koro kawo ni gin koro girito mana mondo Nyasaye omgi nikech onge kaka ginyalo timo to sani kineno weche matimore e weche thieth to gin weche ma inyo chuny nikech ka ji nyalo tero mibadhi nyaka e weche thieth to kare kaka piny wadhi kanye nikech thieth en gimoro ma en sacred ma ng'ato ok nyal bedo ni dwa noting' pesni mang'eny okwalo to jomoko to inyore kendo ineno pile pile kineno ka joma nigi tuoche terminal kaka cancer, kidney problems, diabetes ineno kaka ji chandore ahinya omiyo an adwaro ni mondo ministry oti matek CS mani kanyo oti matek mondo jogo momak gi mibadhi wang'ni wadwa ni mondo wane ni okawnegi okang' matek mondo gibed ranyisi ne oganda ni ok wabi tolerate gik machal kamano nikech thieth en gima ng'ato ok nyal tugogo. Remi woni porano osebedo kanye nikech ka iwacho ni imeko to wane ka itero ng'ato e doho kata kidonjo ne gi bura moro motegno nyawni ni kanye nyawni kuonde mang'eny anyalo wacho ni kata e judiciary nitie nyaw anyalo wacho ni kata e weche evidence samoro nitie kaka ji tugo gi those agencies kaito koro gin giwuok to mano onego ket ni ng'ato kotugo gi gima chal ka thieth to monego ni ogo e bunde kete kamoro mondo ogo e bunde nikech kitugo gi thieth to mano nyiso ni nyithindo tho mano nyiso ni jogo mainyore ok yud gik monego giyudi omiyo ok onego wei mayot mago jok ma e pinje moko tiyudo kiketo gi mane pap ti isuto gi nikech gitugo gi piny omiyo onego kaw sirikal onego bed ma very serious minister onego bed ma very serious modil gi officers ma misbehave erokamano Robert Nyasuna mono minister ni